obed mago mag injili kata mago mong'ere gi dho ngere kaka secular. Bende isepenjori kaka thumbe ma kamago iloso. Omiyo kiny ma kawuono wantiere chuny boma, mano ma Homa Bay, ka bende odaro rango pok mano mar loso thum. Nitiere rawera mong'ere gi nying mar Elijah Gift, ma bende osebedo kagolo ngolo ne jothum mopogore opogore, chutho to mago mag injili. Mane pok ma bende wadaro rango okinyi ma kawuono, mana ka pile ibedo kodwa nyaka giko mano mar chenro ma kamaendi. Nyinga Sharon Ong'ao. Nyakorom gajuanga mana kana senyisi motelo ni okinyi makawuono wabiro bedo kwa rango pok mano mar loso thum. Omiyo okinyi makawuono kata mana kineno toka asechopo e kambi mano mong'ere kaka GCTV Media House, achiel kuom kembe ma bende golo kendo loso thum e pacho kaendi. Antiere gachiel kuom jata chenro magege kaendi ma bende arwako ni machiegni. Okwongo moni mana kinyalo nyiso nyakorom gajuanga nyingi gimitimo, joluo bende pakre, thulen mari. Iluonga ni Elijah Gift Omondi, aja kumoro ni Karungu, sorry. Nying mar pap mong'ere iluongo ni Gift Mark Elijah. An Homa Bay County ematie. Dho Karungu sorry to yudore Migori County. Gift mana kwa nyalo kata mna nyisa nyakorom gajuanga intiere county ma Homa Bay ka. En ang'o mitimo pok makelo yuto, ma bendi kelo godo yuto mari? Homa Bay ka aja thum. Thum ma iluongo ni thum pola, kene dhok machielo nyaluonge nang'o. But en gospel music. Mane tich mwatimo ka, kendo wan gi studio Homa Bay ka. Homa Bay County, Sofia. Koro wane headquarter. Mana mar mondo minya Nyakorom gajuanga ng'e matut, nasingiso gi motelo, nying studio en mane? Nying studio wa iluongo ni GCTV Media. Mano abbreviation mare. But kore jaze iluongo ni Golden Crown Talents Media. Gift pok mar golo isebedo kiwacho bende ni injago thum. Golo thum, goyo thum, pok makamagi ni chako higa mane? En story mabor. Kelo go bed machie. Pok mar go thum nitie jatenda moro iluongo ni Jesse Ogola. Jesse Ogola ema wan be kambini. Jesse Ogola na jathum, ogo thum Tanzania, nogo piano. Koro wan diere mane wan e school. Galofario gabich. Nobiro e kiche chokruok moko matimore mag adwen gi. Ogo thum. Koro ne wad mae kako tiyo. Wambe kwa dok dala. Iyudo kwa go thum gi dhowa. Kata kwa ema weri dhie kanisa. Emi bit gi dhogi. Koro noyudo kwa hero mano. Mane kaka nwachako ng'eyo thum. Dala kidhiye kata Homa Bay ka, ji ong'eya kaka jathum, jawer, ok producer. Tita an producer. Nyaka thum ti watieg maji. But dala kocha to ong'eya kaka jawer. Koro mane gima nokela e music industry ka. Makoro mar mondo mi okel ni yuto mari, pok mari, ni chako karango, mar kilo ni yuto. Machako koro makoro adonje music industry. Chako ngini katimo form 4, adhi Meru 2008. Meru notera kaka japuonj wer mar kwaya. Meru West abedo kaka higa achiel. Then wa riwore gosiepa moro iluongo ni Dana Kongo. Ne wang'iewo machine nikech koro thum odonjo. Acha ne ato mohero werni. Mwalo wakocha ji ong'e wer to hero. Donge wanyalo ng'iewo mashinde mag recording. Ting'ene mashinde mwa plan ng'iewo gi be waketiyo. Koro ne wadhi wang'iewo machine. Dano okawo pesa odhi Nairobi okelo mashinde. Then wawuok wabiro Migori. Koro bang' biro Migori wabedo onge mabetek. Matek ma jang'ame nya recording ng'ene kok ichako. Igeta ni tichagi kanye. Wabedo kanyo Migori wabedo kaka 6 months. Piny otuo. Bang'e awe marach ot mano wadonje kaka koro kuma wantiene. Achulo deposit mar gi dweche 3.
The same night man wadonjo e odno, jokuoge nodonjo. Manyiso ni mashinde manonyiewo nokokwal. Koro ing'eni ot kidonjo man gi ceiling board, ing'eni iwendo, igo rada. Wang'iyo malo, yen wan gi osiepna moro kanyo ni Otieno. Koro Oti, anyisi nomera, pod wawelo, wakan gi mashinde gi wi ceiling board. Wakano mashinde wi ceiling board. Ne wan gi mashinde mang'eny. Koro wi ceiling board kanyo, kuma akia ni awe marach, awe maber, akia chuny sa 7 otieno. Ing'eni seche go to waonge kata mattress, wapedho gine ne iluongo na gik ma machine biro ka box. Joka nogowa ma serious. Koro Jesse nodhi owinjo wachne. Jesse ko winjo, okaw kaka ndalo 2-3 to gochona. Nikech Jesse ene jathum mana nyisi cha. Jesse ko winjo to wachne ata nyathine dwa tho nang'o. Nogochona. Omera in kanye. Ni an dala. Yani koro ne wadhi dala. Wa town. Onyisa ni kinya biro Migori, kiny waro Migori. Akawa mashinde go. Koro Jesse nodhi obiro. Oro na 1,000 dala, waromo Migori. Akawa mashinde asing'eni ng'at moro ma japap. Manyiso ni mashinde go nokokwal. Nokodhi okwalgi. Joka kaka ne wan kacha cha seche mage donjo cha. Ne gidhi wacho ni tajuru ng'amu ng'eyo Migori ka. Koro wan mane giluongo kaka jokuoge. Koro kana watajo negi jakwath ma Migori West ni George Bala. George Bala en an advocate ma Migori. Wacho nomera mano kilo waringuru. Koro kamane akano watonye lwetgi. Beti to nopado go maratari. Koro no wabiro adhi Migori wandiko weche Jeso dhi gi masinde. Bang' ndalo moko koro oro na pesa adhi Oyugis. Nen ga Oyugis. Koro abedo Oyugis, ng'eni abedo Oyugis ta an bebu be kanya. Giga kia tiyo go, wuode moro mana kwalo to biro tiyo na Migori to dok kendo kikuo. Koro mane kaka ne adonjo ir Jesse. Koro Jesse kwa bedo go, ng'eni kumero kidonjo nyaka ibed ng'ama muol. Isomo pap karingo nang'o. Jesse be nodhi ohera nikech nong'eyo ni ajawer. Gosiepna moro dho nosanendo machiegni Bala. Bala Fares ne osiepna man wawergo. Koro kawan gi Jesse kacha, Jesse bing'eni ng'at ma wendo neno BFS gi nene nodhi ohera. Gift ang'eni kwa nyalo donje sigandi ahinya, wanyalo bedo kanya kama chatonga. Mano kwa nyalo donja hinya kit pok mabende timo, mani county, mano ma Homa Bay ochopo nade, makoro untiere gi studio, nying mano mar GCTV bende nugolo kanya. Pod watiyo gi Jesse. Ka ne wadonjo, kana donjo kacha. Ing'eni ji biro, kwa mfano wan ji 7 moko, ka wendo donjo potential, neno ka ng'ane temo kia jok moko no wuok. Mwadhi wadong' gi Jesse kendo. Koro Jesse kano wadogo, dirgo Yugi stima ne chendo 2011. Newa sipo moro nyiswa ni omera stima simok chendo Homa Bay. Koro kano wabiro Homa Bay, to ne chuno weche mag music ng'eni nyaka register kambi. Dirgo niluongo ni Nyuma Kamwe. Koro ka Jesse notimo inquiry okone kambi gine ne nonyiswa ni wamany English word. Ok Kiswahili ni Nyuma Kamwe. Koro Nyagol, Nathaniel Nyagol en jawer maduong'. Nathaniel Nyagol diere ko Nathaniel Nyagol, Joel Anayo, mage jower mane kwano. Nathaniel emano tuch ni omera. Gini chakuru ni Golden Crown. Koro wadho wang'eyo wawei wacho ni gini nikech thoth watiyo ma en ma talent, onge ng'a osomo gini. Wabed gi nying mar Golden Crown Talent Media. Chon iluongo ne GCT. Kanyo cha koro machiegni ka wasebedo Homa Bay ka. Watimo registration manyien koro mar kambi. Ne wadwa medo vicha, mondo koro bed vision mawango. Dibeni ser mora usebedo kuyudo nikech mar mondo mi ng'ato bed gi studio. Nitiere equipments mopogore opogore. To equipments ge bende nengo gi ok yot. Nochopo kanade?
mondo wachop ka iyudo ka seche mitiyo cha kitiyo ne ng'ato maber ng'ama chielo dwaro koro tije bedo mang'eny. Koro wasabet kwa identify talent ma ji mamoko pogore ng'ato nigo. Koro nyayo dingi ni nyadhe chokruok iyudo ka ng'ato wer maber ni iko kwano studio kacha cha jiko biro ng'ato nya biro makia wer odwaro backup. Koro ng'eni ke yudo ng'ama wer iko kwano ni ng'ani ka yude onyatimo na backup. Aya studio kacha cha tich osamedore. Ng'ata chielo kenya timo printing, record, igo piano, itimo editing, imako video. Koro gigo tije ng'eny. Koro talents manwa identify kuom owetewa iyudo ka ng'ato biro wakete watimo ne training jok moko be chulo. Manyiso ni Gift uno onge hola mora mora ma bende nukwayo. Hola to be nitie support mag friends. Koro machiegni ka Equity bosa bet ka osamiya loans moko 2-3 kama. Iyudo ka piny odhi mabor. Piny odhi mabor. Ng'ato dwaro wan thothne wang'ere gi video. Then audio be nika. Koro ng'eni dwaro machine moro to ok inyal yudo pesa moro dichiel. Kana adhi Equity osakonya diriyo sipna moro kanyo ni Edwin kosge branch ma Homa Bay. No isa ne Gift ng'eno kuongo biro e studio. Kani ojiwo ji. This is good. Otim kama ke idwa pesa. Koro kana wagine ne mokwongo ne gitama nikech kaka statement mar bank na ja. Koro nyisa ni omera med pesa, med tiyo gi account. Koro osamiya pesa mokwongo. Equity nomiwa pesa kao kamera moro. Amarach kamera ng'eni kundi gibejo kuoge ki ang'owa kamera chwa moro notie manolal mok watiyogo kata. Kamera ng'eni en ma 1,400 kocha. Ng'eni kewita 1,400 oduoki e loan. But nitie mochako miyowa wachako medo go equipment. Koro Equity osakonyowa. Manyiso ni nudhi kaka group koso numi mana kaka ng'ata chiel. Nomiya kaka an. Omiya kaka Gift ok omiyowa kaka kambi. Omiyowa kaka Gift lakini hera mwan go gi kambi ni. Ok nya bukore ni nikech koni ma pesa ae. Ma e office wa mwachiemo go. Anya ka loan adhi ang'iewo go lepa moko kata ang'iewo go nyapuodha moro. But ikuongo ng'eyo ni to kambi kache ma pesa ae. Kupo ni pesa ni aketho to be abro yudo pesa machiegni ang'iewo go kata machine machielo. Gift dibed ni Equity nomi mana hola kende koso gisebedo bende ka giwuotho kodi tiegruok mora mora ma bende gisebedo ka gichuno dibed mage. Kaka last loan momiwa nitiere seminar moko mwabedo go. Kanyo gitiye. Wabedo gi seminar ginyisi kaka inya manage business. Ginyisi kaka onego bed ni treat client kodonjo ofisi. Kaka ofisi onego chal. Kanyo gisakonyo wae. Okiny makawuono chenro mar pogore nyikwa Ramogi neno clients magi, customers magi gin ng'a gini? Clients na to dhuro. Kane tajo ji ni koro wachak wacho ni ng'ane client na. Nyero ka ng'ato koro ang' manyi to Gift ato dakne wacha. Gidhuro. Gift motelo ni swacho nusibedo kata mna kugolo thum ne jo gospel kende mago jo injili. Jothum mamoko kata mana rawera mamoko ba bende dwaro golo kata mana secular. Nyalo penjore ni to wan bende karwa ne kanyi studio ni? Wan onyuolwa e Adwen. Onyuolwa e Adwen. Koro Adwen ka ing'eni kumochak puonji go dongo. Mane line miringe. Koro koja to wakia kaka ji temo. Mobiro to wakonya nikech ing'eni recording ten mana macha. Wan line mar gospel ni studio ni Jesse nonyisa ne pastor noleme. Pastor noleme. Koro en wadwa mane odhi e yor gospel. Don't kata mna ohala bende ochoka ni pesa okiyier koso maru ni oyier mana jo gospel. Pesa to okiyier. Ne maro yier.
pesa ok yier en mana ni nitiere ing'eni Nyasaye be kokwayi gimoro kikwayo Nyasaye gimoro to miyi onego bed ni kata in imiya gimoro gift tim kama mani gima nyaka tim kabaro to nyabedo wach machielo mane momiyo wan e gospel ka gift customers magi hie gin jothum jogo kuma bende ugolo negi thum en mana ni chudo magi to chal nade koso kila jathum nitiere kod rate mare samoro nyalo golo doke itwa siling achiel siling ariyo gi ka thumbe pogore nitie customer mabiro odwa ni igone thum itimne recording mano kod audio kocha kibiro recording itimone programming mokwongo ng'eni nyaka iwinj ng'ato kaka wer kisewinjo kaka wer seche moko riene nitie vijana matimo mago kate koro programming wachajo gi 1,000 ko timni thum cha tieko aso wabire recording wachajo gi e wer ka wer siling 3,500 koro ng'ene luwore gi kaka ng'ato kawuono biro kinyo biro ka ng'ato golo album chakore wende 8 nyaka 10 mano wa treat kaka album inyaka one ng'ato siling 30,000-25,000 mano standard rate mar gospel recording sani koro king'ine ni wera chajo ni adi to chudo ka gichudo to gichudo yo mane bende nitiere giteo gichudo e yor till equity account account wa en chudo through pay bill 24/7 then indiko 199111 mana account wa nying bro biro ni kacha GCTV mane mwa chudo go sani kila ng'ato ywak kaluwore kod pek mar ngima ohendni ok osebedo katimo maber pok mabende utime kaunti ma Homa Bay bende nitiere gi chudo nitiere gi yuto seche moko tek mi para ne to mera wang'ne wago makako watim nang'o iye ka wang'enye jathum kobiro dichiel ng'ato achiel kobiro ogo thum ang' ne wacham wate rent be dwarore masin be kokelo wiye nyaka timne service koro obedo matek but wa move iye kamano gift osebedo kwa dhi nyime gi chenro mar poko pogore mana kinyalo mana paronwa niwacho ni nichako thum karang bende nyalo mana nyiso kaka ohala bende nichake karang kaka ohala 2009 gift chakre higa mar 2009 sani wantiere higa mar 2023 gin higni mathoth manyiso ni kusebedo kitimo ohala maka lure gi pok ma intiere godo nyiso ni intiere gi yuto wacha kan negi ber mane moseneno bang' mano inyiso achiedh nade ber ng'eny bero duro chono kwa kunjere tiyo kina kwa kunjore chono kwa kunjere ni wuotho go pat mo maka ng'ato romo godiga to tine wanya iwuoko ka to dani moro nyakwa inero nyathi nyakwara koja gi 20 moro kanyo tine ni oneno ka inyalo konyo koro ber ng'eny kata miechwa koja cha ute ne onge tinde wan gi ute moko inyawach ni aka ng'ane nyithindwa mamoko makoro watiyo gi kambi ka dono ka gimbe koro giyudo opportunity ginyalo chiemo ji nyalo pidho utegi koro thum ka to osabedo ka konyowa bende kik wile gi nyiso wachiedh nade mage moseneno challenges budhure thum ka ngine wan wadonje gi wiwa ka ikiane to kowuok kama te nyatemo nade watiyo gi gige kompyuta inyalo ka in gi project mag ji aso drive kethore ngine drive ko kethore gi tije ji iwuoyo gi joka ng'ane gima kama otimore ngine gi jakwa bo understand gino ok owinji ni to okethore nang'o studio chuno ni moko idwoko pesa wang' chuno ni moko itiyo gi pesa ni idhi record kendo to ka en video yudo ka jakwaya ochulo location motime video no tinde gino tende koro ka idok noe koponi tich no kethore achiedh nade mokwongo en nyaka imany kaka iwuoyo kode chulne site chiemo kia jokwaya 20-30 koro weche bedo mang'eny but tinde wan keen ok odwa ni kethruok moko wuoge mang'eny
Chien kocha gift ni secho ni bingi mari twiti bundis bedo ka tigu kako nyalo bedo ka uso thum kata kako sebedo ko utimo ohala mabedo sebedo kutimo lakini nyaka chop sani uso GCTV ni media yo machal nade. One kidhi YouTube manya GCTV media ibiro yudo gige wate kaka watiyo. Facebook wan gi nying ni Golden Crown Talents, then abbreviation mbele ni GCTV. Ibiro neno gik mwatemo gitije mwasatemo thothne gin video koro audio to wande iko to wambe iwok late nyaka jok mo record kuond mamoko nyaka studios mamoko studios ng'eny ibiro yudo kwande iko negi piny kanyo audio by koro wama market nyaka jowa mamoko ok wa market rekendo. Tuntire mbui mage gisane one Facebook, one YouTube to gi WhatsApp ema yudo wai jok man gi contacts wa dhopo kwa itie page wa ma joera wa mag thum wan go e platform mar WhatsApp marwa. Bende tinde nene hangene ohala bende kitimo ohala lach bende tinde lony kalura gi lony manyasani bende seneno kata mne mbui mopogore ka ji goyo nyaka lives obeda liel obeda rusa ken mago gina chiel kum gik mutimo live streaming watemo liel arus events ge watemo ge kabisa. Gift rowere ntiere kod pok mana kaka ini ntiere gi pok mabende kilo ni yuto mare rawera mabende neno wa ukinyi makawuono en paro mane mabende di chiune jal mantiere gi pok talanta koro pogore but an gima nya wacho e talent kata ka in gi rawera jiwe an kaka na wawacho chon chien kacha ni Jesse kano biro go thum gwengwa piano ne wad maya ni mama seche moko mama wori dhi temra kama inine mesa igo piano iloso beats ni iriembi seche moko ichwadi mama ne kia ni dire mana oriambo gine ne kare thum ne mane bedo andwa makoro wachiemo gotinde kata babu ana kudwar wad maduong no dhaw gi nyien Jesse ma jatenda ne kunyise ni we nyathino dhi e college to nokia ni mai kuma pok nitiere koro nyathi ka in go man ni sa identify ni nyathina ni nyalo go thum nyathina ni nyatimo gima kama jiwe ne koro mgajuang nase nyisi motelo ni okinyi makawuono pok mabende warango en pok mano mar loso thum omiyo sani wadhi anena komachielo kocha mar mondo mi wane kaka gift kata mna kambi mar GCTV kaka gisebedo ka giloso thum. Erokamano ne janeno na mana kaka nasawa jiluga ni Gift Elija nying mungie pap Gift Mark Elija ajiwi mondo ibed gi chuny modhil chuny motegno e tich mora mora mitimo kaluwore gi pok ma imbe Nyasaye ogwedhigo kama abede ni ma wane kambi mar GCTV jal mapoko ong'eyo kata mawinja to poko onjo GCTV kai ma talent nitiere in jal man gi talent bi walosi wang'eni ni nyafit kanye kokamano to ng'e malong'o in janeno na ni e ngima e piny ng'ato ka ng'ato bedo ngas mar nyawadgi ang'e gimoro takonyo go ng'ama chielo abedo kaka ngasne embo biro malo koro wajiwre e wuodhne mondo talent mar ng'ato kik dong chien kokamano yienge mane GCTV media koro nyaka kae ema jathum chako go kai biro go record wendi ichako gi beats ma itemo gi koro Nelson Mandela nyige mong'ere iluongo ni Mandela koro Mandela ema timo gini te ogo thum biro gi wendi orieni oloso ni beats e kokwa dhigo koro audio recording kocha. Okay, kum nyinga niluongo ni Mandela mane nyinga mong'ere be koro ana programa kata loso beats ma jokwaya wer godo koro
Animal Loso beats mar choir wer. Okay, koro programming kae ok en ga gima yot kaka ji paro but ok en gima yot nikech en gima sing'iyogo but koro adaloso nu beat mar wer mora mora nikech wanyaloso wanyagoyo wer mora mora mar SDA ema a specialize ago wende mag SDA kende. Koro ka wachako loso programming waloso gi piano mar Yamaha ma en Yamaha PSRS 970 ema watiyo godo, though nitie other versions moko bet ma ema atiyogo mostly, ema watiyogo e studio kae. Koro i programming kanyo ng'ato nyaka wer bedi mabedo program, ok inyal program gima onge. Koro kokel wer to wayaw kanyo iluongo ni style creator, ibire function kanyo tibire style creator, kisebire style creator then tire that new style there, idio new style no kanyo, then kisedio new style no kanyo then iwinjo wer, iwinjo ni ene beat mane, ene tempo mane, yani ng'wech mare dinade. Koro watch for example ng'wech mar wer en 155, koro waketo waseto ng'wech neno at 155 tempo, then wandiko nying wer kanyo kamano. Wach wandiko kata nying wer en Mandela, wandiko Mandela there to waseve. Kwasesave kamano then waseng'iyo tempo mar wer ni en 155 155, then wachako winjo ni wer no oringo nade mondo olos beat ne, oringo how mondo olos beat mare no. Koro wan gi tempo, the tempo is that time signature already is there on 44 and 155 tempo kanyo. Koro wan gi the channels mag programming ka wan gi rhythm 1, rhythm 2, bass, chord 1, that part and phrase, all that. Koro nitie gik miluongo ni bunde, the drums michako godo. Koro nyaka ikongi set mage komondi mondo ing'eni wendi dhi nade, enemo omiyo guidance e wer, ochiwo guidance e wer kaka wer, nikech the metronome ok dhi bedo recorded. Koro kae ema wabiro kar drums kam rhythm mokete molose ninigo, walose drums no, then iyiero drum. Nitiere variety of drums minyalo tiyogo, nitiere power kit, nitiere brush kit, ging'eny kamano. Koro for example an adhi tiyo gi real drums, koro abiro e real drums kanyo to select the real drums, to adhi adok chien, then real drums nani kanyo. Koro my real drums are there. Koro adaloso the beat waloso bane manigi nitie gimiluongo ni bedita pattern length en bor mar wer. Koro nikech wadaloso beat manuore over and over, koro kwadaloso for the whole song mar wer te nyaka wer madhi 4 minutes, ok wanyaloso nyaka 4 minutes, waloso gimoro mana seconds moko adek kata mana mathin tu, then wamede waywaye. Koro kwasebiro kanyo waseketo the pattern length bor mar wer no ene main variation 1 kanye magoe wachako godo kanye ma iluongo ni iwer yani ndani ya song. Koro we have this one is called art close reel, that koro my an original art close. Koro iwinje kama intier no en a bit malo, then oko according to wende ma wagoyo oko nyaka mie gimoro, nyaka obed tuned somehow mondo ofit kocha nikech en kaka maradweno wa. Koro kama kar loso ginego iluongo ni drum setup.
ibiro drum setup ni the instrument there and at close reel and a F sharp 1 level mare na 127 and a center panning and a center pitch mare ni 0 koro idwoko this level that maybe watch ni 70 let's say 65 for crutch then wamedo pitch mare iwinjo ka that is the regional wabed ni mondo iwinje kimedo pitch mare obedo sharp but okorano bedi sharp ahinya bukorano bed moro ma ombek ni ba ahinya koro wadano bede diere kanyo watch kata ni the 77 kanyani fine koro one gi mod chako go fast ma chako go this at close koro you have the tempo that one koro ada go mana wer moro ma wachi ni common chords majo is diewero the common one maji tewero koro wanyalo chako something like kama iketo your metronome then ikete start kanyo then you play okay kal tempo ne just play something ma simple or more ma complicated sana like then it will be repeating onwore endinicha onwore pattern length cha then kise goe kamano koro gini wan dhano okwan nini okanya goe nini like wange modonji moringe beat koro kase goe kamano tabire gimino ni parameter nie iye kai style creator kantie basic assembly groove channel parameter gi edit koro abire parameter abire channel then tire quantize gi those things there then kama tire quiver nini go koro imanyo mai quantize koro gikete mondo donje beat cha mondo kiko kale kiko bi ma nini then kise goe kamano you save nikech stima nyalo lal kapo kisave to olal koro kise save you love this simple that one koro mano achiel then you come and add another one machelo let's say for example shakers mano woni shaker koro shaker but what the same thing but imone at close kose kawe kamano wabire drum setup waya wambo wadwoko nini wadwoko the level pin wamedo pitch mathin then managi mano timeri nicha then we add on top something like that. Watching one something like that. Wasel also the beat koro wamedo the length, the pattern length. Mandoro maybe for stanza 1 peke. Okay to 16 yalotero stanza chiel. Koro kick no dibiro later badai koro which still have the part mar beat mar mano. Then wacha koro go wer. Wabiro yero voice achiel gin voices around angwen matiyo go wer kanyo. Koro chako gi wabire piano wakao electric piano kisa ka electric piano igolone things like reverb imia matin too then there are a lot of things we set okanyo the chorus iketone chorus bire legacy bire legacy there. Then ibiro something to do with Celeste, Apachini, should be somewhere here.
Yeah, Celeste 2. That Corosio. Then I'm going to the reverb. I'm going to Celeste. Joka yawe kind of inaifungua. Then obiro mapenye name. Wamedo ne delay. Wame delay kanyo te delay LCR2. Wamedo ne around 14. Joka the delay of the mangeny like that, just a little mani ni koro kigo gimoro to oko chung ni tap koro omi that ni mondo iwoge kod moro kidhi kod machielo koro wero klingi dire kanyo. I will start this way. Then mano ose record ye kanyo koro isetieke you come and quantize the thing. Koro mano waloso chande, wasegoyo parts gi, wasegoyo stanza, wasegoyo chorus, wasegoyo introduction ne, part introduction 1 2. Koro wada riwe mondo bed wer, wariwe mondo bed. Koro wariwo ntiere after kise program kise go wendicha ntiere voices bimedo ewiye ma lead voices ma gik mito kamano. Koro biro ikao like half waled iketo there, I blend gi violin, yes ta violin. Koro violin bedo piny malo matin, then gi nini the half waled and guitar moro manigi distortion. Koro I make sure gine the same octave kai 00 gine octave 00 se. Koro ibiro bedo gi machal kama. Koro that is animo kanga to winjo that like wer moro chakore kitu kama hiyo. Koro we introduce wer oknya chako ni pop that made the introduction part of it then kitu kama hiyo. Koro wachako gi roll ntiere gimoro ya kanyo non feeling roll. Koro we just kete kanyo. Koro the moment mas press ka it starts. Koro let's do it.
but then after that ntiere moro be migombe liluongo ni interlude, ntiere introduction interlude. Koro jiwero stanza, jiwero chorus, ka chorus ga gisewero diriyo, then giyo matin ka giduogo stanza 2. Koro that is the stanza. Koro we are waiting for the interlude part. Koro let's assume interlude dicha mbele kanyo. Koro let's wait a moment. Kitu kama hapo. Jidogo in the stanza 2, then hizo zingine zinaenda hivyo. Uende Magizo Jevosli stanza 2, stanza 3 na. Koro wase join song, wase riwo wer. Koro weri ni ene MIDI file form. Podo konya bedo recorded ka ene MIDI file form. Koro warloke in the WAV form. Koro WAV form no beto duong matin, but ene minya tiyo kode software matiyo go Pro Tools. Ene mo nyalo donjo kanyo. Koro wan gi the song, wan gi MIDI file. Wasekete key ne maber, majo mok dejo kwaya, tempo maber mok mijo kwaya yueyo magalagala. Koro ibiro kae, kisebedo gi MIDI file, ibiro USB, ntie USB player, ntie USB then, ide USB player. Ntiere kama ni recording stop then, ide ka recording kanyo. Then I record gicha ka this way. Kawasa koma koro wagoye thomcha, wabiro ir timne. Mage jok makoro rekode. Jawer flash ni emwa tinge thom wagocha. Koro wamiyo. Ok, inyamiyo nage. Kikame. Koro gikete computer kanyo. Kosa kete laptop kachacha. Koro iwinje kone. Okwa winje speaker kaka studio machon. Ne walungo ge dhok moro ni analog. Tiwana digital world. Wawinje koro ka. Koro ko tugo nwago kachacha kane wan jower. To koro wawinje ka. Koro jawer dhi wer ka. Gimo winjo no bid chai ma koro wergo. Koro wawinje e itwa koro kamano. Koro kok wawer kode microphone ka. Koro bit winjo kiwer. Winjo bit kiwer. Koro gimwa wero ka ema rekode iye ka. Anaseka umaro. Isaka mana kake kawe no. Koro ni dhogi bet chekori magi gine. Gine ma magengo teko mar yamo mawuok e muya midhiro go wer. To ging'ene nitie moko olaw moko mawuok kerore. Koro gike microphone kuom wuon. To wawe. Rekod gik mang'eny. En gino marani sanitizer buketo. Nyak wathiny nigo. Kapok session moro chakore to wasanitize gi maber. Kike yude homa mar ng'ama chielo. Aso kore temo no editing thum wuok. To mane process kende. Mana kaka watime mana matisno. To yudo thumbi maber register ka kendo yagi thum ma ng'ato kowinjo. To wacho ni adieri production no ber. Gift erokamana ahinya, injo ka beats ni kare, erokamana ahinya kuom kelowa kit pok mabende timo e kaunti ma Homa Bay. Wan gi namba wa kidwaro manyowa, inyalo manyowa 07 22 999 271. Kigo mano idhi yudo director na iluongo ni Jesse Ogola. Kata 07 17 811 035. Mano kigo tiyuda. Gift bende mang'eni ohala ka ohala nyaka ibede ka iyudo competition kata mana piem manie chiro. Ang'eni production studios ng'eny oko ka kata mana ma joluo nitiere godo. Pogruok mane ma diwach ni jathum obie maru ni to ok dhi mar ng'ato oko kucho. Productions ng'eny.
e GCTV ka in kati penjo ma jal mosabiro ka charges wani ma ber kodi watemo nyaka promotion ko wasang'eyo ng'ane ni ng'ane chal kama moko nitie mwatemo nyaka nono chudo bang'e nitie mwatemo nyaka nono kata onge chudo ma jakwaya the record wasagolo be jothumbe mang'eny jower kaka Joel Anayo Nathaniel Nyagol Lewis Okul mago jower ma tiyo kodwa ka koro wagwele gwela mondo imbi chale ganaye chale kata gi Okul bi mana GCTV ibiro yudo quality midwaro. To bende tiegruok bende chiwo odak e piny ma iwacho ni skills tije lwedo ma bende ji timo makelo nigi yuto. Bende chiwo tiegruok uchiwe nono koso nang'. Mana kaka nasa wacho chon cha ni wang'iyo pok ma ng'ato nigo. Pok ma ng'ato nigo inya yudo ka ng'ato winjo kaka kogo thum moro ng'ani ng'ane nigi talent ng'ani nyalo fit e idara makama. Seche moko jawer jok moko be waka ka jawer to wal tiega gini temo kama recording itemo kama mobed maembo bed koro ng'amo ng'eyo training watimo training mar keyboard watimo training mar duol loso duol mondo ibed jawer inya bedo gi talent mar wer but ionge duol cha koro ka in gi dwaro mar ng'eyo wer watiego duol ka in gi dwaro mar ng'eyo gik mwatimo e audio watiego mano nyaka video editing mag watimo te koro charges mopogore audio wabiro chaji nitie jok moko ma maboyo accommodation to bedo mari but tiegruok kawo thuolo madhe 1 month ja Africa tiyo dech ma onyisi ni en odwa mabiro wik achiel kata ndalo 2 koro wagombo mondo wanyisgi gane okawembe thuolo moro matis mondo ing'e okia kinumu ahinya dwe achiel oromo ng'ato makata kidhi oko wasagolo ji mang'eny ka sana kendo ng'amo wa GCTV kiwinjo GCTV ng'ani wa GCTV mano ng'amo chiek chuth ne tich mar production mwantiere ni. Gift agunero kama na inya unjo ka thum sasoita en mana ni were mo kanyalo wero bang' ma ibro penja kata ni ibro puonja kaka anyalo wer donge. Kaka wanya koronga jonge kanye bende makelo wa giko mar chendo mar poko pogora ngendo deche makawuono no kwan kendo ma bende no loso beats makama wantiere gi rawera mopogore pogore ka ma bende nakonyowa mar mondo munyik para muge jongo ngiu dungu nyiso mana nyingu mana mapiyo piyo achak mana kodi. Erokamano ngale watainda. Ebindo mondi. Jogo oyo. Erokamano inya poch gi pak kalore kit tich ma bende otimo. Ne koronga jonga beats ber banko se losni beats to kori biro ka mar mondo mi iwer e kar werne ka gikanye bende makelo wa giko mar chenro mar poko pogoro kiny makawuono nwang'iyo pok mar kaka iloso thum makiwinjo thum e odi kanyo kori ng'eyo kaka ilose mana ka pile chenro mar poko pogore biro ni TV mar Ramogi chieng' tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi chenro mikelo kod Ana Sharon Onga warar kendo juma mabiro e chenro mar pok opogore.